jodolo go ka jok ma giluoro kendo jok ma nyalo tero gi e yo maler. To ka koro kuma gidhi ni mondo res gie emideyo gie emiyudo ka oik dhano. Ing'eni dhano achiel mano dhano mang'eny ma kochopo 100 to mano amini be ok mini, mano genocide. To timore mana ka ji nitie. Koro ing'eni penjo ng'eny, jopiny penjore niya to sirikal ne ni kanye, NSIS ne ni kanye, to be wan are we protected kama wantie? Koro kelo penjo mang'eny. To adwa wacho niya kanisa mar Yesu Kristo ochung' kendo eni mara. Nikech kanisa mar Yesu Kristo ene mochung' ne kanisa no. Jodolo to nitie. To kendo nitie jodolo mabandia. Mana kaka nitie joma bandia e professions te, tije te ma ji timo. Kata e kanisa ka nitie jodolo mobam. Omiyo adwa ni mondo asir wach mane jalup ker owacho, kata jalup kech ker gima nowacho ni ok onego wakaw niya ni koro kanisa ogore piny ma koro jodolo te richo, nikech wan gi jodolo mosechung' gi jopiny matayo jopiny e yo maber. To ka ok wabedo careful to wachni bro kethore makoro jokristo bedo persecuted. Ma ok wanyal dwaro weche dhao mar din osekelo weche mang'eny maricho e piny. Omiyo nyaka wadhi mos ka wang'eyo kaka owuotho e wachni. Kata wach mar sirikal wacho ni koro ok gidwa jo mang'eny koriwore kata gi civil society, ok gidwar mondo gibed kuonde imanye gine delgo. Samoro sirikal dwaro mana protect ji nikech ging'eyo niya mirima bedo mang'eny ka ji pod neno gik malichgo. Koro mirima no nyalo kelo koko maketh gik mang'eny. Omiyo an gima nyalo wacho niya jodolo gi wan gi chike go mondo yuni ang'o motimore gi ang'o ng'ama onego twe, ng'ama ok onego twe, ng'ama nigi case to answer, ng'ama onge case to answer. To kendo adwa ni mondo awach kama to ok ating'o ne jadolo Ezekiel gine Kibeti. Adwa mana wacho niya ni ing'eni inyalo bedo accused nikech in associated gi ng'ato, ni romo gi ng'ato, to in ikia ni otimo ang'o. Koro ing'eni wach miwacho ni nonyiewo TV station, inyalo nyiewo gimoro kuom ng'ato.